ka. Doponi entiere ka to demokrasia nikech demokrasia ne UDA entiere ODM ka. E UDA gi ODM demokrasia rengo diere ka. Opek winjo to kanya kama jopiny moko nyalo pogore gi paro wach niero. Kare ko bayo ji to bajite. Robert. Mokwongo no wach ni democracy is very expensive. Mondo I carry out a democratic process dwaro resources mang'eny. Maseche moko kaka wachin kaka chamo mar ODM samoro iyudo ka pok wabedo gi capacity mar attain level madwarore mar democracy. Tiende ni kaka koro ne wabedo gi yiero nonego bed ni presiding officers wanitiere maber, gin facilitated maber mondo process no odhi maber. Mano miyo jomoko take advantage. Mamiyo koro inyalo wacho ni yiero notimore to kuonde moko notimore maber, kuonde moko ok otimore maber nikech ang'o iyudo ka ng'ato for example kumoae kuchocho ng'ato nokawa returning officer to kete ode to koro kae to gijasa mano po demokrasia gijasa to kini party onge capacity kata mana mar keto police mondo rit returning officer ineno koro ng'at achiel mbunge moro nikech odwaro gidene okete ode to ojaso kae to koro ritero ni mane resa. Robert, capacity ni en mane nikech nitie omenda mawuok mane e riwruogno mandiko duond buche pacho ka mamiyo duond bura kodon bura omenda moro capacity mane madwarore kar ka koso penjo ma penji chalo ok nige kar ka nyaka lweny wuog mane yiero magodia no nyiso ni capacity tiende ni kata ka pesa no biro to sirikal be onge gi capacity mar penjo ODM ni to pesa cha utiyo go nang'o. You know, kata mar ng'iyo ni to yiero ni okete mane okadwa ni mondo adonj whether pesa no oketi kata no oketi but gima naneno en ni mondo watima yiero mochomo yo maber pod waonge kod nyalo gi lony mar timo yiero. Otherwise anya wacho ni yiero notimore maber e kor gwenge waduto kendo ne peaceful ok ineno kama koko wuok malich ahinya. Nyalo bedo ni nitie kuonde achiel ariyo adek mane koko nyalo bedo no wuok lakini generally ne en peaceful but ok nyalo bedo 100%. Timor gi yiero magodia motimore no dhi maber aonge gi wach kata tulo mowuok mabe mowuok Nairobi ema wacho ni nyalo bedo ni nitiere kuonde mane nitiere hiccups matindo kaluwore gi larruok to tulogo biro nikech process ODM onge gi capacity mar manage election kaka IBC nyalo nikech ng'eni yiero mana timore chalo mana mar IBC ineno nikech ji dhi e polling station ji yiero to ka koro ok unya kelo enough police information be ok ochiw maber kae to jomoko dwaro ni mondo o hijack process.